En kinde machielo mabende waruaki weche manyien mago maganyichelo to kata kapok wadonje kawang'iyo mesa wakendie en mano ni wantiere koda mich mano ne Ramogi TV. Mano tipo noiro mabende koro oyangi ni en tipo mabende dongore ahinya pachoka e kinde tipo go mabende wacho dho mama. Mano kaluore koda kambi noiro mar Super Brands East Africa e higa 2024. To mich ni okobira nikech wan kaka jo Ramogi TV, to biro nikech in janeno marwa, nikech jokanyo mopogore mabende omiyo tipo mar Ramogi TV odongore kendo wayudo mich machalo koda mendie nyaka ne wachake. En erokamano maduong', en puoch gi pak ne jogo duto te, ahinya in kaka janeno marwa mar keto wakae odiechieng' makawuono. Kabende wantiere koda geno mathoth ni pod ibro dhi nyime wuotho kodwa, wabobedo kanyakla higa ka higa ka wamedo dongore. Maendie en mich noero mabende wayudo otieno manyoro chenro mabende ne otim kod Super Brands East Africa higa 2024. Wagoero kamano maduong' e kinde duto tene mich machalo koda mendi. Odhiambo makawuono bende pod paro medo nyuolore kaluore koda jotend migepe mane owal odhiambo manyoro kod jatend piny Kenya William Ruto. Kabende paro pod igolo mopogore, jogo mabende medo seyo, jogo mabende siro wach makamano. Kabende ing'iani to jotend migepe modong' mabende ibro wal wachge biro chalo nade. Mago duto te waiko ni odhiambo masani, to mabende wamiyo pek gin magi. Lakini sasa mkitoka wakora wana hijack mambo yenu, wezi wanaanza kuiba mali ya watu, si ndio? Jalup jatend piny Rigathi Gachagua koro kwayo rowere mondo chung ng'anyo kolero ni sirkal osewinjo ywakgi. En fungruok ne jopuonjre manotimo klas 12 higa mokalo, tok sirkal yango ni jopuonjrego ok dhi chulo fee manochiwnegi e chenro mar chudo manomigi. Those financial reports the government has access through the institutions that are charged under these various laws under which we are registered. Riwruoge makedo ne ratich oganda koro chiwo ne sirkal thuolo mar nono buge gi mag omenda ewi kaka gisebedo ka gitiyo godo omenda mimiyogi kod Ford Foundation. Machiegni nyinga Jailieta, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Parni wechege iluoko kalembui marwa mano mar Ramogi TV, Facebook kanyakla koda YouTube. Kabende ote magi bende chwalo na ilai marwa mar ote machok ma en 2-3-000. Penjo mathoth pod medo nyuolore gimomiyo jatend piny William Ruto nogwelo mana jotend migepe 11 mopogore kod 22 kaka katiba oyie. Bende maling'ling moko lieko ni duond bura mar ODM oloko pache dakika mogik kendo rem chwalo nyinge mag ji 3 ne gwelo mag lemo mag tend migepe. Walter Nyambaga nigi mathoth. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries. Bang' jatend piny William Ruto timo gwelo mar jotend migepe 11 kende ma auchiel kuomgi ne gin mago mane othicho oko e lemo mag tend migepe moting'o Profesa Kithure Kindiki, Alice Wahome, Aden Bare Duale, Soipan Tuya e kin mamoko. Penjo mathoth koro medo nyuolore gimomiyo William Ruto de nyal kawo okang' mar chako mana gi ji 11 mopogore kod ji 22 kaka motelo. Okil Wisto Tino kod Benada Ete wacho ni chik oyiene nyaka ji 22 to gi sani to ne otemo mana nywando kweth mag siasa mamoko e sirkal. Sirkal mabade lach madhi riwo nyaka jo manie opposition, jo Azimio. Koro podo ko nyalo wacho ni gino gik 11 ka podo nyalo medo namba gi badhi mbele kada bacho 22 makatiba wacho cha. To ang'e jok ma Ruto oseyiero kore geno ni jok moko madhi biro ka dhi wuok Azimio. Mage timore bang' maling'ling moko nyiedho ne duond bura mar ODM nyong'wony e list mage mag ji 3 e dakika mogik kendo loko pache wendho machiegni gi sirkal. Sirkal masani yudo skwet kowuok kuom jo Kenya to kod jotelo mamoko. ODM chal maneno ni gin gi opportunity gi nafas e siasa kae mar donjo e sirkal Ruto.
To an gima wacho ga ni donje sirikal duto no onge ber moro amora madhi bet. En mana hinyruok gi lal ema idhi yudo iye kanyo. Koro samoro jo ODM paro ni gima tin gidhi bedo gi ber moro. To ber ni ok en bedo ber mar jopiny. Maybe ji adek ma jakombo tero nyinge gi malo kuro. Ibedo ka samoro Mbadi dware, Joho dware, Oparanya dware, Junet dware, Wandai dware. Koro oketo tula, ugoru unwegi. Yiero manyocha manyoro jatelo kendo no yiero godo ji 11 ni omedo mana wang'o iwa kaka jopiny nikech o recycle nwa okelo nwa kendo jogo manyocha ne wang'o iwa manomiyo ok wadwar tende momiyo nyocha nowacho ni mondo en bedo dhi dala. Nyalo bedo ni thuolo mar duond bura mar ODM goyo breke donje sirikal emomiyo Ruto odhi nyime kod chwalo nyinge 11 ne od bura mondo podhi kirito kapo ni ODM nyalo biro loko pache kind duond buche mamoko. E kinde ma duond bura mar ODM bende oket nyakaka kod duond buche mamoko Azimio mowacho ni ngang' ok ne gisir parono. Koro sani jakomo yudore kuma tek nikech nyaka obalance jok madire madonje sirikal gi interest mar jopiny. Nikech kirango Rajasthan ni jopiny onge wach mar tiyo gi Ruto no. Jopiny pachgi en ni Ruto nyaka wuogi. Kapok wabayo jatendwa gi kidi kuom wach mokwacho ni mondo wabed gi national conversation. Ing'eni jaduong' ok owacho ni mondo ji odhi ni koro mondo oriwre gi ker. En owacho ni mondo wayie mondo ji olosi. Wabed gi national conversation mar kelo ji duto te loso ma ji duto te loso kawacho pachgi. Wacho ni duond bura mar Wiper ne omi thuolo mar lemo mar ng'at achiel DAPK bende ng'at achiel magi duto gi kuno kendo gi ng'anjo ma omiyo William Ruto doke kwano nyadiriyo kaka nyalo lomba Azimio mondo sir piny owacho. ODM must treat Kalonzo Musyoka with respect. Hata ndoa watu akwani unilazima. Kuna we. We will not accept disrespect from ODM. Sisi tumewapatia nafasi 3. Sasa mnatuonyesha madharau. Let us be on the right side of history. There are only 2 sides. Either Zakayo's side ama the side of the people of Kenya. Wale wanataka kwenda kula vitamu vya vinono vya Ruto. Wale wanataka kupanda miti na Zakayo kule matunda kule juu. Sisi tunawaambia waende peke yao. Kuro tayari udwa podo ne Kalonzo le machiel. Tumaga mose wuotho kod wigni gite. ODM dwa kawo 3 kata 4. Dong tayari gidhi chako gore kae ni kind gin giwegi. Okili Willis Otieno lero ni jotend migepe moduoki nyaka koro chak ter kendo go kogno kod od bura mondo podhi ni mar ne giwito singruok mar chamo muma e kinde mane William Ruto oriembo gi ok apisi. Sama ne Ruto chung bolando no oriembo gi tich ne gibedo discharged kuom oath mane gikawono. Kiapo mane gichamo no nosegolgi. Singo mane gichiwore no nosemagi koro. Nitie jomoko mokwadwa no bed recycled. Mago jomoko wadwar makokelo gi to kendo wabra dok e ng'anyo motegno. Koro wang' ni ok obi bedo kata ni en wach ma jo Gen Z. Wang' ni ji bro ng'anyo ji duto te. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kwayo rawere mondo chung ng'anyo kolero ni sirkal osinjo ywakgi kendo dhi keto dwachgi e tim. Kanolose kanisa ma Pefa Cathedral mantiere Mwea kaunti ma Kirinyaga, Gachagua yango ni piny owacho kotene koda jatend piny William Ruto osewinjo ywak rowere. Bendo lero ni piny owacho osechako kenge mag winjo ywakgi kendo rawere mondo we ng'anyo mondo sirkal ochak tich kaluwore koda ywak mane gioro. Jalup jatend piny bende okwado jonjore mosebedo kadonje ng'anyo mamuol mosebed kitayo kod rowere pachoka. And therefore I ask, praise the Lord. Tafadhali, Gen Z, my children, my sons and daughters, we have heard you. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Lakini sasa mkitoka wakora wana hijack mambo yenu. Wezi wanaanza kuiba mali ya watu, si ndio? So we want to ask the Gen Z, you have spoken, we have heard you. Please don't allow your protest to be hijacked by criminals, people with criminal intent to steal property, to destroy property. I think what you have said is now enough. You don't need to say anything more. Rais amesikia, serikali imesikia, kila mtu amesikia. Sasa wacha tuongoje action ile itaendelea.
so that we don't get something that had good intentions hijacked by bad people, by people with criminal intent to take advantage. Paro mopogore pod medo nyuolore kutudre kod okang' ma jatend piny William Ruto nyokawo mar walo jotend migepe 11 e tielo mokwongo mabiro telo ne migepe mopogore pacho kae. Jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa to okwedo chenro mar pogo lemo ne jotend migepe e kind jotend kweth siasa mopogore, kowacho ni en ndhogo rowera mag Gen Z. Kaka Joyce Oduor lero, riwruoge makedo ne ratiro mag oganda bende okwedo okang' mar duoko e tich jotend migepe 6 ma yande osechung. Okang' ma jatend piny Kenya William Ruto nokawo mar walo jotend migepe 11 koro medo nyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jotelo kod jopiny. Jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa okwedo okang' mar pogo lemo mag jotend migepe e kind kweth mag siasa, kowacho ni mano en ndhogo rawere mag Gen Z mosebedo ka kedo ne lokruok e telo ma pacho ka. Leo wako wanagawana nafasi, maofisi, mawizara. Mimi nauliza hawa watu wa Ndalu, nauliza watu wa nyumbani. Ninyi nyumbani muko mnaumia, watoto wenu wameuawa na watu wamekaa wanagawana maofisi. Ni ungwana kweli jamani? Koloso e kinde iko moro e kar chung'od bura matongaren e kaunti ma Bungoma, Wamalwa okwedo jotelo mag Azimio ma olap dhogi ndong' ne kombe mag jotend migepe, kowacho ni rawere mathoth nowito ngimagi ka gitemo kelo lokruok e pacho ka. Kama Azimio hatutakubali kujiunga na serikali ya Kenya kwisha, na hatutaki ofisi yoyote kutoka kwa Bwana Ruto. Ile tunataka ni haki kwa Wakenya. Ile tunataka ni haki Gen Z wamepigania. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda bende owuok oko motegno ka gikwedo wach duoko e tich jotend migepe 6 ma yande osechungi e tich, ka giwacho ni kaber onego timnegi nonro maber, ka giwacho ni gionge geno kuom od bura kotudore kod dayo dho jotend migepe go. The 6 who were serving before, could they go through a lifestyle audit first? Could they go through proper scrutiny? Because we do not trust Parliament. Parliament is in the pocket of the president, and they will pass whoever, as they had passed the ones who were removed. Moko kuom jodongo mag Garissa to opwoyo jatend piny e duoko Adan Duale e apisi e tielo mar ariyo, ka gilero ni manyiso ni jatend piny oyie kod tije e kelo kwe kendo jiwo arita mar piny Kenya. Ni hekima na ni bora kwa mtu ambaye anajua hii mazingira ya hii mkoa na mahali ile Al-Shabaab wanajificha, afanywe Minister for Defense. Na mimi naweza kusema mbele ya watu ya Kenya ya kuwa tangu Adan awe Minister for Defense wale watu wamefichika. MCAs ma kaunti ma Isiolo bende opwoyo jatend piny William Ruto e chung' mare mar duoko e tich jatend migao machon mar arita Kithure Kindiki e migao no. MCAs go moriwo David Lemantile mar Oldonyiro Ward wacho ni Kindiki ne otiyo tich maber e kinde machuok manobet e tich e migao no, kendo nokonyo e duoko chien kuo mar jamni e gwenge mag Hoho mar Okaka. Kurudisha Kindiki mahali alikuwa ni kitu ambaye amefikiria mzuri sana, because ni mtu aliyefanya kazi kwa kila jamii bila kupagua, bila kutumia ukabila na bila wakati mwingine kutumia nguvu kuwahimiza wale ambaye hawajafanya makosa. Kulingana na mahali ambaye sisi tuko, ni mahali ambaye tunajua ni mahali mbaya kwa cattle wrestling, lakini kile alifanya, alienda specific kwa njia ya kutafuta wizi. Sisi tunampongeza Kindiki kwa sababu hiyo nafasi amerudi. Tunajua ameperform kwa mambo ya security sana. Ukiangalia upande wa Rift Valley, sehemu za Turkana na Pokot wizi imepungua, hata ile mauaji ilikuwa huko imepungua. Hapa kwetu kulikuwa na mauaji zaidi. Rawere ma kaunti ma Meru ko jodak e kaunti ma Kisii onyiso mor margi kuom jotend gi ma oyudore listi manyien mar jotend migepe. Jomeru opwoyo Ruto kuom walo achiel kuom Gen Z Eric Mureithi e migao mar pi, ka gikwayo mondo omed rawere mamoko e sirikande. Komachielo, jodak ma Kisii bende mor kod welo mar achiel kuom gi Migosi Ogamba e lemo mar somo. We want 10 people who are competent, and having Mr. Eric there is a very competent young man in the docket. He has experience of 8 years in the water industry. Tuna hope kuwa hata Bwana Ruto ukiwa hapo tuongezee tu wengine. Huyu CS wetu amesoma na tunashukuru kuwa umeconsider watu ambao wamesoma. As a community, we want to appreciate this gesture and wish that Parliament finds it fit to approve the nomination of Julius Ogamba. Joyce Oduor, Ramogi TV.
Gavana ma Siaya James Orengo yango ni duond buch siasa ma ODM ok bidonje winjruok kod mano mar Kenya Kwanza. Orengo kwedo pacho gai mar Azimio Raila Odinga mariwore kod jatend piny William Ruto komedo ni nyaka familia mano wito jogi e ng'anyo yud ratichgi kowacho ni e sani jotelo ok onego pogre lemo e sirkal ka familia mang'eny pod nigi lit. Orengo ne lose kar chung' od bura mar Lagos Songa e iko ma Kevin Onyango mano wito ngimane e ng'anyo mano timore e kaunti ma Siaya. We cannot kill our people. And the time when we are mourning them, we are looking for officers. That cannot happen. We must first deal with injustice before we can deal with the questions that arise out of that injustice. And I want to say, those who are in a rush to join Ruto, that Ruto is a passing cloud. I am saying that without a fear of contradiction. Because Ruto now has no money, because he's been borrowing, and the Kenyans have told him you cannot borrow. Ruto has said no taxation, but he said he is continuing to taxation, and he refused taxation through the finance bill, so he cannot tax Kenyans. Ruto has lost the confidence of the international community. So, where is Ruto going to take us? Ruto is taking us into a sinking ship. And I'm urging everybody that joining Ruto is a disaster, is an abomination. It cannot work. Mago mana paro mopogore mabende poda medo mana nyuolore. Komachielo ni riwruoge mok mag piny owacho kanyakla kod mago mag kor gwenge oseyo barup piny owacho ne riwruok mar Ford Foundation ewi sir michwalo negi ma piny owacho lieko ni emitiyogo e siro ng'anyo mag Gen Z. Giwacho ni bugegi mag omenda ni thuolo ne ji duto te neno kaka omenda gitiyo. Odiochieng' achiel tok piny owacho ndiko ne riwruok mar Ford Foundation kadwaro ler ewi omenda magisiro go riwruoge mamoko pacho ka. Moko kuom riwruogego owuok oko mar seyo piny owacho ewi lieko ni gisiro ng'anyo. We are deeply concerned by the recent letter by the government of Kenya implying that civil society organizations fund and support unlawful behavior and unruly protests, which are a stark contradiction to our work. We see the intimidation of civil society organizations as an extension of ongoing general repression against civic space and human rights defenders. Sheila Masinde ma Transparency International omedo seyo piny owacho kowacho ni weche magilieko kuomgi gin mago mag ketho nyinggi kendo thiro chenro magitimo pacho ka e kedo ne ratich oganda kod keto sirkal tesre. We categorically repudiate these unfounded accusations and ask the government to remain true to the Constitution and protect independent civil society organizations and the media in Kenya. We have been instrumental in Kenya's development and play a pivotal role in protecting human rights, upholding the rule of law, promoting good governance, and fostering social and economic progress. Riwruogego oseyo njore mosebedo kokwako ng'anyo mapacho ka kata kamano giwacho ni gionge lwedo e weche makamago. We unequivocally condemn any unlawful acts during protests. The allegations that civil society organizations are complicit in promoting illegal activities undermines the invaluable work that they have done to strengthen our society and is aimed at tarnishing the perception of civil society to the citizenry we serve. Masinde omedo ni tijgi e konyo jong'anyo momaki e tok chik kendo miyo giyud ratichgi ok nyis ni gisiro weche maundu e kinde ng'anyo. Civil society organizations have continued to amplify advocacy on the human rights and governance concerns presented by Kenyans. These actions, which civil society organizations have championed over a long period, should not be misconstrued as support for the acts of lawlessness and violence meted against Kenyans, and which civil society organizations have consistently called out all through the protests. Giseyo piny owacho kuom donjo e tijegi mar miyo gi luoro. Mae timore e sama rowere moko nomonjo apis jakedne ratich oganda Boniface Mwangi e apaya ma Oloitoktok e boma ma Nairobi. In recent weeks, prominent human rights organizations in the country have been subjected to an increase in acts of intimidation, harassment, and threats by the authorities. We call upon the government and all stakeholders to protect the Kenyan civic space
CSOs must be allowed to operate without undue interference or baseless accusations. Kaluwore kod kwayo mar piny owacho mondo gichwal nonro mar omenda ma giyudo, giwacho ni bugegi mag omenda ni thuolo ne ng'ata ng'ata ng'iyo ka gimedo ni gionge luoro mora mora. We are financially accountable. Those financial reports, the government has access through the institutions that are charged under these various laws under which we are registered. The accountability agenda falls on all of us, and it's not the time for us to defend any spaces. Our young people have opened it up, and we are ready to support that call. We cannot afford to lose this moment. Riwruoge gi wacho ni gibiro dhi mbele kod tijgi mar nono piny owacho kendo neno ni otim gik moko kaluwore kod chike matayo piny Kenya. We demand for the strict accountability in the budget-making process, the thorough audit of public debt that has crippled the service, and the intersection and prosecution of all those accused of corruption and theft of public money. Fungruok ne jopuonjre manotimo penj mar klas 12 higa mokalo tok sirkal yango ni ogibi chulo bath fees manonego jonyuolgi ochul ne tiegruok margi. E oboke ne ute fwambo duol mochung' ne kepo mag kuonde tiegruok mamalo wano KUPS olero ni jonyuol kata jomo chung' ne jopuonjre koro ok dhi chulo bath omenda manonego gichul kaluwore kod andika mar chudo mar omenda mar somo manochiwnegi. Kochakore tarik 5 dwe mar 8 higani, mbalariany manoluongo jopuonjre biro chiwo ler ewi omenda ma jonyuol koro nego chul. KUPS olero ni onge lokruok mora mora motim ewi mbalariany manoluonge jopuonjre. Ker mar jodong Luo Odung Giranda osiro mondo twak obedie kaka yorno mar nyayo kwe pacho kae. Kanoloso kod jofwambo odiochieng' ma kawuono e kar romo ma Ofafa Memorial boma ma Kisumu, Odong opuoyo okang' mar owero osekawo mar sundo sirkal ka gidwaro lokruok. Kata kamano gikoni koro gichung' kendo matin mondo ket twak ewi kaka inyal kel lokruok e piny Kenya. Wach manosir kod osumba mar Wai ma Kisumu Kawango Jotha Majiki Ondu ma bende nokawo thuolono mar kwayo jokanyo mag Azimio mondo ne kaka nyalo keto winjruok e kindgi. Akwayo ng'ama iluongo ni head of state ni nyithindo mancho bak te mondo golgi kuonde ma gintie unconditionally. Nyithindo mancho bak te ok onyathi kende, obed ng'ama duong', ong'e ng'ama miyo, and I'm very sorry nyocha gigo nyako matin ma ja press gi bunde kayiem polis mandogoyeno mondo dwar mondo dhi ochaji. Wakwayo jowa duto, obed ng'ama iluongo ni Jeremia Kioni, obed mama miluongo ni Martha Karua, obed Dayan Wamalwa, Kalonzo Musyoka, nyaka ji bed piny isome bug Nyasaye ka ji ok obedo piny to piny dang' chal nade. Kata ji dhi e ndara, kata ji dhi e bungu, kata ji dhi kanye, nyaka kwe nobedie. To kwe no ok los e bungu kucho, kwe cha iloso e wi mesa. Ka jomoko koro wacho semero, kendo jomoko koro nyalo yie mondo winj wach, kaka koro nyo useketo His Excellency the President mondo winj wach sani. Omiyo akwayo joma tindo duto, kuonde duto ma gintie, mondo wang'i oyawre, mwang'e ni ok wanyal kedo forever. Mano kanyero wach noero mar jodonge materowa e yweyo wa mokwongo e chenro ni mano mar ang'ich welo. Erokamano ahinya komedo mana kete kendi Emma Omondi ka intiere gwenge mag Sondu. Erokamano ahinya wacho ni puoch gi pak ne Ramogi TV. Puoch gi pak no bende ayudo ka odonjo kendi kwa kuom Andrew Ondego. Ote machielo wacho ni lokruok mar Ruto timo to onge, gini pod ochomo mana dhoudi ariyo. Such Kenya ma osiko lando okaneno Kalonzo 2027 mano Fred Osuru kantiere Dandora.
mbaka. Ote machielo Clinton Odhiambo kawuok Adem iwacho ni Ramogi ler. Omolo wuode Nyakuoyo kantiere Asembo Godbondo. Jael Ramogi choponwa maler kabisa kendo kama kawaida iyudo weche manyien e yono ero makare kabisa. Erokamano ahinya ne Governor James Orengo kuom chungi raia sama piny tekni. God bless you so much. Mano kanyero ote mar Emo. Jeffrey Kabia Nyongo Jaelieta anto okamor gi wach mar nywando paro gi Ruto. En iwacho ni othone one lit kasani wan bende ne waneno lit ka bende kindego mane irwake. Erokamano ahinya kuom ote mari. Otis Nyakwar Kanga kantiere Busia ibende iwacho ni iluwo chenro mano mar ang'ichwelo. Erokamano ahinya maduong' wadhi mane yweyo machuok pod waduogo gi mathoth kikidhi mabor. If you're flashing I am here and I'm not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako rini kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kenda anyuola moro mawuok Kitungi e wod Manguni kar chung' od bura ma Mwingi lito mako chunygi bang' wuodgi achiel kende nyochiel kod magina e boma ma Mlolongo chieng' tich ariyo e kinde ng'anyo mar kwedo tend piny owacho. Sami Mwandiko ma jegin 27 nochiel kod magina but ode thuolo machuok kende bang' tero jatende e paw ndeke ma JKIA. Anyuola ne lero ni wuodgi nosedak Nairobi e kinde machuok mokrom ni dwe achiel bang' yudo tij riembo kendo gimedo ni gin kod kuyo ahinya bang' tho wuodgi manoken achiel kuom jong'anyo kendo ne en ringo mana kar chopo ot mondo rit ja ode mane tuo bang' keny margi mar dweche 3 kende. Monica Mwandiko ma en min wuoyi wacho ni chi wuode nogocho ne kanyise ni Sami ok oduogo e ot to simbe mar ong'we yamo ok yudre. Nikapigiwa na bibi yake simu hakuwa amefika kwa nyumba na tukangojea kupiga simu, tukaendelea kupiga simu usiku wote mpaka asubuhi, na tukaendelea kupiga simu akiwa mteja hapatikani. Hiyo Wednesday, Thursday na ndio alipatikana kusiti mochani akiwa amepiga risasi na akauawa.
Hiyo kiko nilipata kwa mshtuko sana, kwa maana huyu mtoto alikuwa tegemeo kwa familia, alikuwa tegemeo kwa area, na alikuwa ameanza kutengeneza mboma. Ameoa tu juzi, hakumaliza miezi 6, na ndio alipatana na huo mkaza, na yeye hakuwa kwa maandamano, alikuwa ametoka kazini, alikuwa anaenda nyumbani. Kwa hivyo yangu ni kwamba naomba serikali ishughulikie, sheria ichukue mkondo wake, huyo mtoto apate fidia. Jochiw thieth 169 manobedo kuom dweche 2 ma onge osara tok osach gi chungi kod kaunti ma Siaya higa 2021 oyudo fuong'ruok tok gavana masani James Orengo golo chik mondo ochul gopegi. Gowino manengone romo $9.8 nochungi kod gavana machon Cornel Rasanga tok nases godhie ng'anyo e dwe mokwongo kod mar 2 e higa 2021. Ka Orengo koro wacho ni en gima nokotimore maber. Orengo medo ni bedo ni winjruok mar dok e tich nobedo kendo kata dono golo ng'eto masiro jochiw thiethgo ne en gima kare mondo chul nases go. Nolose kinde manobago twa kod nases mane obago ng'anyo nyaka e apise ka gidwaro mondo chulgi gopegi. Natoa shukurani kwa sababu mlitupatia strike notice, na juzi nikatuma ujumbe ya kwamba ikiwezekana mnusubiri mpaka leo, alafu tuongee niwapatie majibu. When you have somebody working for any organization, you cannot work without pay. You cannot work without pay. Hata kama wewe ni malaika, you cannot work without pay. Na ule ambao ametoa maombi hapa amezungumzia mambo ya watoto, school fees, mambo ya rent na mambo mengine ambayo ni muhimu. So I want us to be very brief on the issue of your money. I want it to be paid today. Board makedo kod nyange mar joma nyiri FGM board kod makedo kod rocho ratich joma mine kod nyiri pachoka oriwre koda piny mar Finland e twak kod jodongo mawuok Mount Elgon e wi chenro mar twak e wi kedo gi lwenje mag kit chwech. Romono nogen mondo ochiw ote ne jotelo ma jokanyo e okenge mag osego makedo koda nyange mar nyiri, keny ma omondo kod weche mamoko maketho ngima joma mine kod joma nyiri e kind oganda ma Sabaot. Director ma FGM board Bernadette Loji owacho ni atamalo 3 mar oganda e Sabaot pod ogeno kuom kido manyachon molero ni mono dongruok dhi nyime kaka dwarore kaluwore koda lek ma higa 2030. Jotelo makono noyiere mariwo lwedo kendo kedo kod midhiero makamago. Wa mlima kwamba number 1 tutadeclare FGM ifike 0 kwa sababu saa hii tuko 3.2%, so tunataka ifike 0. Kwa hivyo wazee watadeclare, waseme hawataunga mkono tena mambo ya ukeketaji wao pamoja na wamama. Alafu tunataka tena kuona ya kwamba vijana wetu wadogo hawa ambao wanaenda katika jandoni waletwe pamoja ili wakae mahali moja, waweze kuongeleshwa na wazee, waweze kujua culture ya Wasabaot na waweze kuweka zile culture mzuri na do away with culture mbaya. Toka serikali ilipoanza kupigana na hii shida ya ukeketaji wa wasichana, tumefanya maendeleo makubwa kabisa. Kwa sehemu ya mlima wa Mount Elgon tumeona kwamba tumebakisha tu 3%, na hiyo ni kazi ambayo in the next 1 year or 2 ni kazi ambayo tunaweza imaliza. CEO amekubaliana ata facilitate mkutano nyingine pamoja na wazee ili tusukume hii kurudumu kuhakikisha ya kwamba tukitoa hizo janga karibu 3-4 katika sehemu hii, Mount Elgon kwa ujumla itakuwa mahali ya kufurahisha watu wengi.
Mana kakinene mesanani eni wang jowi mar Ramogi TV oyudo mich mar wang jowi madongo mapiyo e kind wang jowi mawacho dhok mokwongo mago mag dhoudi kidieny mar dholuo. Ramogi TV ne omi mich e chenro mar Star Brands tok bede yamo kuom thuolo mahau igni adek. Karamogi ne oloyo wang jowi mamoko malendo e dhok mag dhoudi gi e kidienyno. Kambi tudok mar Royal Media Services orienye kinde chiwo mich mag Star Brands Awards kama wang jowi mar Citizen TV oloyo kidieny mag wang jowi moherne ne e piny Kenya mangima. Wang jowi ma Inoro noloyo kaka wang jowi mineno ahinya e gwenge mag masawa mar piny Kenya gi chenro mage. Jafwambo marwa mar Ramogi TV Cleophas Oluoch manoyuore kinde chiwo michgo e lo Ramogi TV ne obedo gi thuolo mar yango mich makamano. Ramogi TV wayudo mich ma en osimbo momiwa kaka ondike kani fastest growing vernacular TV station in Kenya. Tiende ni mae wang jowi motelo e kelo weche manyien kod sigana mopogore opogore ni nyako Ramogi jwang kamora mora ma entiere. Ma en osimbo machielo moyudo kaka Ramogi TV to ken nikech wan wawegi kaka jogo mosebedo ka kelo weche manyien gi to en janeno marwa mwageno mosebedo ka nenowa are chieng' wuok tich nyaka chieng' Jumapil chakwa nuoyo. Mano biro gi weche manyien kata mikelo pile ka pile kochakre migago wan kata kagi kacha chenro mokinyi wantie godo maru piny kod mako romo kirango gi achiel kachiel nyaka chopo weche manyien mag ang'ich welo mago imore e kin mamoko. Iwacho bende ni chenro mamoko mosebedo kaka joneno wa mathoth bende neno kendo luwo achiel kachiel omiyo simu maka kawuono chopo e Ramogi TV. Waduoko poch pak bende ne jochung weche magwa kotelno kanyo kod jachung weche maduong' mano Jay Bonyo kaachiel kod ka jogo motiyo godo weche manyien kaachiel kod ka jogo mabende tayo chenro mamoko mantiere Ramogi TV. En mor marwa kendo en mor maduong' ahinya ma en mar nyako Ramogi jwang. Poch gi pako chopne bende jatelo mosebedo ka tayo chenro gi duto mago mag timo weche mag production kata weche gi mago mag tayo chenro mopogore opogore mano Latifa Ngujiri kaachiel kod ka joge duto motiyo godo e Ramogi TV kae wantiere kod Perpetua Okoth ma bende osebedo kanyo ka temo mondo mi wayud sigana mamit. Wagoni yero kamano maduong' mano mar miyo wa michni kendo choponwa e yono ero makare en puoch gi pako kata mano ne jotij Ramogi TV to ne in janeno marwa ka bende wamedo mana kwai ni imeda siro chenro magwa ma wakelo ni mana kaka Cleophas owacho kanyero chakre ukinyi nyaka otieno wuok tich nyaka Jumapil. Wagono ero kamano maduong' kendo wamedo mana genou wadongre kanyakla higa ka higa. Kawadhi mbele eni nyasi mar nyiso riekni kod lony manyasani kitiyo kod masinde mong'ere kaka robots e timo tije mopogore ma dhano osebedo ka timo kelo jopuonjre mopogore koke skunde 5 makaluo kamora achiel e nyisruok mag ranyisi mag masinde e kido mag robot magiseloso mabende nyalo konyo e tije. Kane gilose nyasi no nyithindo go mane moko kuom gi yango ni tije ma gidwaro timo ka gidongo emano jiwo mondo gilos masinde e lony kod riekni kokalo kuom teknoloji manyasani madho piny. Bende gikoni kaka rowere makiny ber ka gibedo kod riekni mar biro tiyo kod masinde go nikech Kenya ochopo ndalo ma gik moko ibiro tim kod masinde kaka robot mabiro kawo kar dhano. Wach makmano sir kod jopuonj kaachiel kod jonyuol mano kawo thuolo no mar jiwo jonyuol wetegi mondo sir nyithindgi kotendo koda yudo lony kod riekni gi. I want to be a pilot, and I just saw that this one is included with everything for being a pilot. The thing we showcased here was a cylindrical robotic arm. We showcased it because it is used in industries and factories to carry heavy things. Even though in future I want to do a different course, but what inspired me to join the robotics club is that the technology in it explores you to different stuff that you want to do in future. And in future, this generation to come, of course we are the generation to come, we will be the world will be overtaken by robotics. I would love to encourage fellow parents to allow their children to get into STEM, right? Because it nurtures a child beyond your imagination. Afwenyo ni technology makiny beria moloyo technology ma wan go sani. Kenda gima chaka afwenyo ni kare CBC ni en gimoro ma oketo kuom nyithindogi mondo gibed gi ilo mar loso gimoro gi tekregi gi lwetegi gi kilegi gimoro amora. Kare en kwayo mara kaka janyuol kaka japuonj mondo wan wawegi wan jonyuol wa support nyithindogi mondo wabed gi ngima maberie moloyo in future.
Riwruok mar World Food Program kotendo koda mamoko masiro pur e kaunti ma Migori ochako chenro mar siro pur mar kit rabuon marangi machunga mong'ere kaka orange flesh potato e kaunti no ma Migori. Mendi mar konyo e kedo koda tuoche mikelo koda nok mar vitamin A e del kaachiel koda ting'o malo nweng'o mar jopur. Jojuma nigi mathoth. Chenro ni mar pur mar rabuon mar rangi ma orange bende ong'ere kaka orange flesh potato mait migwego mag nyatike suna kaachiel kod kuria geto sikunde ma jopuonje yude chiemo e sikul kaachiel kod jopur mag rabuon. We are bringing in orange flesh sweet potato to serve two purposes. One, to bridge the nutrition gap as well as bridging the income gap for the farmers. When the farmers shall plant the sweet potatoes, they shall bridge the gap in nutrition, feed the children, they get the vitamin A, and additionally they will get income. With the orange flesh sweet potato, is a crop that is drought tolerant. It can do well in an arid county or in an arid area. Therefore, we are introducing additional food source for the community. Rabuoni bene ni bang dwe adek kata ang'wen osebedo tayari inyalo chako chame. Sikunde kaachiel kod jopur moyiere bwo chendoni yudo kothego mag rabuon ni kaachiel kod puonj e yo makare mar puro rabuon. Judy Ndungu mochung' ne chenro mag chiemo e skunde e borruokno mar World Food Program wacho ni kit rabuon ni dhi konyo duoko piny tuochego ma ikelo kod nok mar vitamin A mosebedo ka kelo midhiero mathoth to ahinya kuom nyithindo e piny Kenya kod pinje mamoko. Because it is rich in vitamin A, which is makes it different from the variety that is common in this area. Kechi yudo ni nyithindo dwaro vitamin A, wang'e ber vitamin A ni vitamin A konyo nyaka e weche mag ogeng'o night blindness. Then kikompare rabuon ni gi rabuon mamoko en gi nutrients mamoko ka onge godo. Vitamin A cha dhi konyo wang' nyathi ma konye oyudo nutrients manyalo miyo nen maber. Koro okena ena rabuon kama chielo marachar cha. Lipot mane ogol chakruok mar higani mang'iyo midhiero bende koro nyaka sani miyo nyithindo matindo ok yud chiemo makare piny Kenya ma bende ong'ere kod dho ngere kaka identifying and understanding barriers to optimal complementary feeding in Kenya yango ne nyithindo 6 kuom 10 mantie kind higni nyaka 6 e piny Kenya nitie kod nok mar vitamin A. Janet Omoto ruogno mar Farm to Market Alliance wach ni kido mar rabuon ni bende gene dhi kelo nweng'o mathoth ne jopur e kaunti ma Migori nikech entiere kod chiro malach. Kiwe kata schools wa support communities ne wamiyo gi vines, wamiyo gi kodhi. Already wan gi factory matimo processing. To yudore ni rabuon ma gidwaro en OFSP. Gidwaro varieties kaka Irene ma wapidho kar kae niendi. Gidwaro Ken Spot 5. Jopur ma Migori osebedo ka puro rabuon man kod rangi mar tong' gweno kata rabuon ma yelo ma bende chiro mar ok osebedo ka yudo mayot e kembe ma oting'o kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya e kaunti ma Migori. Jojuma, Ramogi TV, Migori. KCB Mobile Loan ni mkopo flexible kabisa na kwa viwango nafuu. Pata mkopo hadi milioni 1 kwa kiwango cha 1.2%, ulipe ndani ya siku 1, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka 1 kwa viwango nafuu. Kupata KCB Mobile Loan bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB, for people, for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya Chunya pipo na siri mapuki pimo kawani kodi. Chunya pipo na siri mapuki pimo kawani kodi. Pipo na siri kwa mi mapuki pimo kawani kodi. Pipo na siri kwa mi mapuki pimo kawani kodi. Ma an abongo jaka bwana kaka ung'eyo. Mondo mi yud thuma mar Promise of Love kaka sikiza tipi. Idio *860*4
416#. Ramogi TV e od jothum duto. Yaya Halen, nikech weche matindo machal kamae, ema omiyo nigo kama. En ang'o? To onge kaka mer nyalo timore gi nyathini marach. Wanena wachiel ka, to namba 1 ema bedo ga joloch. Mama, in kiki tem donje wechegi. Ini siema. Ere kaka ini nyalo siema? Antie gi kwayo moro kae. Nikech anadwaro ni ya e piem mabiro no, nyathina mondo tugie center forward position. E piny mopong' gi gweth kod mwandu. Nyako ni dalagi gin gi pesa. In ka ng'i baba na giri mar pur mar karot ne okane kidhi nyalo. Nyako marawera ne nigi gik moko duto mak mana hera. Abiro ka nikech hera. Valu wako. Ahero ng'at mineno. We kona wach ng'ano. Rawera manohero ne onge gima ne onyalo chiwo. Mak mana chunye kendo mano ne oromo. Ineni ka ochunya te to na onge moro. Kata kamano, hera nigi pek mamage. Okanyal support gino kata didi. E lweny mar hera kod ratiro, be gibiro loyo lwenyno? Idhi tedo ne sudi wuodo nyinjo ka, maonge kata mbele wala nyuma, ne koro kakirwako. Ne poda heri, e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana Ramogi TV. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yaw yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main ko to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Chiegni pao tuke kuma tuke mag rugby mar amula kata touch rugby mosebedo kadhi nyime dhi chopo e giko mare kiny e dhowath ma Diani County ma Kwale. E duoko ma kawuono joloch ma higa mokalo Karen Crusaders mawuok Nairobi oloyo e tugo achiel kaeto gidhi amodhi e tugo machielo. Nyoro nyagiloyo Pirates Academy kod Butula Boys 6-0 kod 7-0 kaluwore kamano. Maromo timbe 24 oseyoro e tukego.
We've hosted this event because as Safari Beach and as Alliance, we have a big vision for the growth of sports, especially amongst the young people. And since we started, we've seen the community, especially from the young people in the community, their skills and the level of involvement in the game of rugby has really improved. The local club which we support, the South Coast Pirates, has actually just joined the Kenya Cup. Jatuk tennis Rafael Nadal odonje nus final mar Swedish Open kawuono. Nadal mabende dhi yuoro e tuke mag Olympics noloyo Mariano Novon mochopo e nus final. Jaloch ndalo 22 mar Grand Slam no poko yudo kombe mora chakre higa 2022 manoloyo e tuke mag French Open. Nadal bende nyocha